Aoko, TV, Mombasa. Mane jatend migao mar arita Eugene Wamalwa olando dwaro mare mar bedo jatend piny Kenya yiero mar higa mar 2007 ka nowuok od waya mar kilomita masomo ni kendo dhi kedo gi mibadhi. Eugene Wamalwa ma en jatend duond buch DAP-K owacho ni obiro kawo thuolono mar riwo jotelo te moa e oganda mar Abaluya mondo gibede gi duol achiel. Mulisimama na baba Raila Amolo Odinga. Ninyi mkatupa gavana, mulitupa seneta kwa Azimio, mkatupa wabunge, mkatupa MCS. Kwa niaba ya wanaazimio nataka niwashukuru from the bottom of my heart. Na niwahakikishie ya kwamba ingawa mmesikia baba mwenda akaenda kule AU, msiwe na wasiwasi, Azimio iko imara. Tunajua hata safari ya Kana Musa hakufika, lakini si Musa alizotoka Jotoka mtu wa Afrika. Wadhi yue moro machuok duogi weche manyien